nyuolore pile ka pile. Wanyalo mana chako twak mara ponono in kaka jalonye weche mag uchumi. Inyalo mana ngiswa ni ponono en omenda maromo nade ma piny Kenya ponono sekao kowuok e IMF wantiere kanyo kod World Bank kachiel kod kata Eurobond ma jatend piny William Ruto nosingo ni kochakore Januari mano higa manyien to jo Kenya kata Kenya biro chako chulo omenda makamano ka bende wantiere kod geno mar duoko omenda madiroma $300 billion ma onego bed ni duoko kacha mar Eurobond. Erokamano Joyce. Ka ulose wach mar gowi ma Kenya kauni. Ok ka sirkal wacho ni ka itimo budget margi wang'iyo ni pesa mane modhi choko, pesa mane modhi tigo. Koro gowi biro nikech wago budget ma pesa midhi tigo ng'eny moingo pesa modhi choko. Koro from the onset wabedo gi a deficit balance budget. Kanye mashida ntiere. Koro for as long as ni sirkal go budget ma pesa mitiyo go ng'eny moingo pesa modhi choko. Koro chuno gi nyaka deficit nyaka gidhi kawo gowi. To kinde ka koro koro penjre as a country, and is it something sustainable in the long run? Wanyalo bedo ni wanyalo go forever, wanyalo go budget ma ni wago pesa mang'eny, wadhi choko pesa mang'eny moingo pesa modhi choko. Wanyalo time for how long? Koro mane penjo maduong'. Tukech gowi in itself to rach, as long as ni gowi mokaw no itimo kode ang'o. Ok ni mane mondo bed ni wang'eyo ni gowi ma sirkal osebedo ka kawo ni itimo kode ang'o. Aeto kod another issue ma sandi gino osebetie kaka obedo accounted for. Kicho kende ka sandi wakawo gowi to wachulo at a very high interest rate. In fact, king'iyo gowi gi ichulo ok ka ji wacho nang'o. Every year we budget for payments. To most of payments mitimogi ichulo na interest. Mane ji wacho ka ni okay. Ng'eny penjo ang'o miyo higa ka higa gowi ni podhi mbele to wacho every year to wacho ni gichulo be. Yeah? Matini ni interest kata nyinyo manyuolore cha emichulo. Ichulo ga mang'eny.